Machiegni nyakoro moge jwang'en mor marani pod nitiere kod okae chenro mar mbako Romo ka wamedo luwo gik mopogore opogore matimore kor gwenge. Kasani bende wantiere ka kod nyawadwa Millicent Adhiambo ka nitiere Rabuor e kaunti ma Kisumu. Mondo mi otudwane gi jopiny okonwa ne mbako Romo kawuono twak mwantiere godo mar reso lwasi duoko mar romo manobaga buore Nairobi juma makoro rumo ni. Millicent Adhiambo, Kisumu chiewo yo machalo nade kama itiere kanyo Rabuor? Sani koro inyalo wache yo machalo nade gi jopiny kaachiel koda ka sigana mamoko mapod iluwo odiochieng' ma kawuono. Achiel kwawuok e kar dak mar Rabuor kuma bende ane gi jopiny mondo mi gimiwa pachgi kotenore kod twak ma bende dhi nyime e alap ma KICC e buore Nairobi ma bende loso e wi reso kor lwasi kata kedo kod midhiero go eki ma bende osekel kod lokruok ma kor lwasi kendo osehinyo e alworawa e ondamo mamalo. Ka ok aketho seche achiel kachiel abro teri ir jopiny mondo ginyiswa ni to twak masani kawuono chal ka gimeno odiochieng' mogik ma bende jotend pinje Afrika mopogore opogore manoyuoro pacho kaendi dhi nyime kod twak makamago kendo kalo thuond weche mopogore opogore ma bende gibro kete tim eneno ni gireso kor lwasi dhi nyime. Gin kaka jopiny be giparo ni twagno biro kelo lokruok moro amora. Machiegni nyakwara Moga Jwang'. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera ichakna gi nyinge mondo inyisani kaka japiny neno kaka twagno nochakore tarik 4 kawuono chal ka gima odhi rumo kendo noywayo jotelo mopogore opogore. Gisetwak e wi thuond weche mopogore opogore ma bende gineno ni ginyalo biro keto kare mondo mi gitem tiyo godo e reso kor lwasi. Ni paro na kaka japiny iparo ni twagno kako dhi rumo gigo ma bende gilose dhi kelo lokruok moro amora e kor lwasi kata e alworawa. Erokamano ginyenge longa Uliso chieng' liech kinde manok masekawo masana ka twak dhi nyime. Anyalo wacho ni ka gik ma jotendwa kaachiel kod jotelo mamoko mag pinje duto okisebedo ka discuss KICC Nairobi ka giketo gi e tim to gigi nyalo kelo ber kendo nyalo kelo lokruok. To mak mana kapo ni gin weche miwacho wacha mana ka bende waseneno wasewacho weche mang'eny mabeyo manyalo kelo lokruok kendo mabe nyalo ketho weche mag kethruok mag kor lwasi nyalo bedo kare. But ka gin weche miwacho wacha okinyi godhiambo to onge gima nyalo timore kata achiel nikech wan wawegi kaka japiny moko ya malo kalor piny. Koro ka gimoro timore to gima timore nyiso ni nyaka gik ma malo nyiso japiny tim ma to ka japiny otimo mano bende to lokruok beta to ka gin weche miwacho wacha machalo bul migone diel mana ka be waseneno to onge lokruok manyalo bet atol. Kuom ranyisi wan kod yiende mipidho samoro iyudo ka nitiere groups mantie mada pidho yien to iyudo ka omegi yien matin kata yien mokel this specific kuonde mamoko ma iyudo ka ok owinjore but nitie kuonde moko mondo yiende opidhie. Koro iyudo ka mano bende ok nyal kelo lokruok. To kapo ni en adiera ni mago gik monego nyaka tim kaka mana ka wacho ni yien kipidho to nyaka pidh yien. Kuom ranyisi kendo jatend piny Kenya masani matiyo Mheshimiwa William Samoei Ruto nowacho ni nitiere kiwango ma kopidhgo yien to lokruok nyalo bet kuom ranyisi Kenya waka. To gik matimore mang'eny e rejim mokalo ne wachako weche mag ketho tiyo kod jwala. Tiyudo ka sani kata kidhie markets mawagwa ma wantiere tiyudo ka jwala pod ji tiyo ga tiya to yo moro machielo mabe iyod ni koro wakawo gini koro en gima serious witiyo gi jwala ji tiyo ga tiya. To kata mana ka bags manyo kel ma bende ber gi koro lwase gibe gina tie but ji ok hiny tiyo kodgi. Koro kata ka dhi chiro samoro ng'ato dhi nyiewo kata mana salad ne moro, ng'ato dhi nyiewo kata mana rabuonde moro, owe kata mana gimonego odhigo modhigo ting'o oweyo. Koro adhi yudo jwala kachacha. Jwala kosekel tiwang'e oyaye tiyudo ka gina gik mokeya kamano. Kuyudo ka lwase raracha. Machielo wayudo ka industries magwa ketho alwora marwa kabisa. Wan kata mana gi factories kata mag niang' kata kambe moko jomoko ng'eyo kata jowadwa mamoko bende ong'eyo. Iyudo ka gik waste mawuok e kambe gi be directly to the kata mana rivers kata water sources mantiere around. Kuyudo ka mae kelo problem.
kata kawuono Lake Victoria samoro kiwinjo kochopo gimoro godhiambo kama muya marach winjo ka Victoria lakes mago yudo ka dung koro kata mana rech tho. Yes. Ero kamano machiegni winjo kowacho kanyo ni ka ukete tim to onge gino mabro timore. Kamano. Kege an nyinga Indria Molongore ma e gweng'wa. Gima nyalo wacho gine madhi mbele KICC ni weche onego bed ni wacho titimo. To kalore gi gima sani waneno sani koth chwe. Monego bed ni wapidho yien. To ka jotelo mamalo okelonwa ber piny ka. To wambe kaka wan japiny, wambe wanyalo winjo maber. Adieri waneno kanyo kata mana sekretari maduong' mar EU no wuoyo kowachonwa ni sani endi ji obed gimoro achiel. Mondo gimoro achiel no ema loso gimoro. Koro wan odwaro ni mondo gimaber ema jopiny odwaro. Gimoro japiny ok dwa. Kutimonwa maber, ka gitimonwa maber kuma gintie malo kuno, to wambe wadhero gi resruok kaka wan jopiny. Kamano. Ero kamano ahinya machiegni Ero kamano ahinya. Ginyinga iluonga ni Ronald Reagan Onyango, Kisumu County, Nyando Sub County, Kadicho. Gitwak mane madhi Nairobi nyime KICC, aneno ka ni twak maber. Mak mana ni jotelo go nego bed ni timo gimoro ma iluongo ni ginego bed ni involve the jopiny. Gimoro go bed ni watimo en mana ni onego bed ni wapidho yien, onego bed ni watimo recycling, onego bed ni watimo proper disposal of waste. Yudo ka kembni mang'eny mantie alworawa gitimo wastage marong gi direct waste rivers kata lakes mana nego rech to miyo pi lel kasto ka giwang'o takataka be miyo ITCZ kethore. Koro nego bed ni watimo proper disposal of waste, watimo recycling to waplant trees. Ero kamano ahinya. Ano ka paro ma kir President William Ruto kelo en paro maber, mak mana ni kik waketa meeting mang'eny KICC kanyo ma tiyo gi pesa mang'eny KICC kanyo to initially on the ground to onge gima watimo nikech meeting no nyalo time kata mana 1 week kata mana 1 month, lakini lokruok ok nyal bedo kaponi jopiny ok bedo involved mondo atim physical and practical things mondo bed ni watimo. Thank you so much. Machiegni. Okay, thank you so much. Ani iluonga ni Seth Onyango. I'm a forester by profession. The issue ma President okelo is a good thing. Gimana temo kwayo ni onego miyane forestry, all foresters priority maduong'. Kech gima kelo issue mar the extreme ni and about global warming. Ingine trees mwapidha yien gitimo gin magi purify air. Koro yudo ka ka global gases gisebedo mang'eny e kor yamo. To miyo koro extreme gibedo, nambe wabedo heat faster. Koro gimiyo koro moisture bedo res mang'eny koth bedo. Koro yudo ka chieng' ka rieny to chieng' rieny to the extreme, koth be ka chwe to chwe the extreme. Koro mane mana kwa ni ka ginyalo timo. Then wabed jok moko ma gik moko iwacho tikete tim, not just words. Kwa wuoyo kama kata gima ngine koro gisensitize people, giwuo gi ji kendo ka government nyalo golo fund moro mondo gi provide people with seedlings mondo ji one ka then gi teach people about wastage management. I think that's the good issue. Thank you so much. Machiegni. An Moses Odhiambo, Kisumu County. To awacho ni meeting ber, but wasebedo gi meetings ko mang'eny. To gimomiyo gisebedo gisekelo change en ni ok ketgi e tim. Gin gi very good policies, ji rado pile ka pile to ok ket e tim. Koro los alwora chakore gi raia owuon kuma wadake. Gimitiyo go wastage iketo kanye nikech wayudo kake wan jok ma the lake region o source wa main lake iketo gi pollution to ma timore nikech industries mwabedo go. To an bende an nyaka gi issue gi the meeting nikech wayudo ka meeting no luonge nyaka industrialized counties pinje ma oseendelea. To pinje ma oseendelea gi ema nigi kethruok mamalo mar mazingira nikech gin kuonde ma industries nitie madongo to gin be magitimo investment the various counties to ging'iyo mana their interest, ging'iyo mana gima konyo gi kaka pinje moseendelea. Koro miyo na aparo ni kake no ketni chokruok ne en mar jo Afrika, onego be ni Afrika mafokaza ahinya e pinje magiae mondo mi sirikande mag pinjego oket gine tim. To kawuoyo wache kake ja Kenya, awacho ni sirikal
ok onego wach mana gino kiwach, to onego kete tim koa malo ir ker nyaka jaduong' gweng'. Kowachi ni ji opidh yiende, kaka iwacho ga pile, nonego bed ni area bedo gi acreage marom nade mar forest mondo otim conservation. Nyaka sirikal bed gi chenro molony kendo mong'ith mang'iyo ni gimowacho malo cha bende chopo nyaka kor gweng' mondo gino chak timore e kor gweng' kadhi malo. Koa kamano piny biro bedo ma mazingira ok okethore, nikech wan kata kaka gik machalo kata kaka yien en gima inyalo pidh koa e kor gweng'. To sirikal nyaka ket jotend arita gweng' mang'iyo ni gimowach cha ok onego bed ni wawinjo gi mana e vyombo vya habari, onego bed ni oketgi e tim. Koro anya wacho ni meeting nyalo bedo maber kendo nyalo donjo e itwa, lakini kok oket e tim to en gima nono. Erokamano ahinya, watieko kodi mana mapiyo, kik iwach mang'eny ahinya. An Joshua Okoth Achola Rabuor kaendi. Weche mawachore KICC go ber, to ka tim onge to onge gima gidhi konyowago kata achiel. Kaka alwora mar Lake Victoria kae, wasebedo ka flat rate mar kethruok mar alwora ng'eny, kech sani koro koth chwe, nyando dhi muomo. Mar ariyo, nochaknwa koro dam Sosiat mondo mi okonywa flat madhi mbele ni, to ogik ok wane ka ikete tim. Koro mane kwayo mara maduong' ahinya mondo wan jonyando wabed gi kwe kaka jomamoko. Alwora wakethore e pi mar nyando, nikech nyando always bedo ka daro ji kamoro amora. To koro Sosiat ni dhi konyowa korka pi maringo e nyando kaendi. Mano kwayo mara makane bed ne winjruok bedo gi jotendwa makoro sani wuoyo KICC gi ginenwa area mar nyando kaka pi ketho malit, to mache dam manyalo stonwa pi, koro pi bironwa matin mok wadar e yo mowinjore kaka wadar ni. Mano kwayo mara. Mana kamano Cleophas, mano paro mowuok kuom jopiny mawuok Rabuor, mabende iwinjo ka giwacho ni twak mobag e alap ma KICC, mabende noluongo jotend pinje Afrika mopogore maheo 15 magitwak ewi kaka ginyalo keto kenge mag kedo kod midhiero mikelo kod lokruok kod lwasi. Iwinjo kwayo magin go mopogore opogore, mabende giwacho ni to wach ber kiwacho to ikete tim, ka ok okete tim to bro chalo kanono. Odiochieng' manyoro bende wayudo ka joked ne ratich oganda bende nowacho ni seche ma jotelo go wuoyo malo kanyo owindo gikete thuond weche wach tieko nek ma oyae mabang'e to iwito ringre dhano e bunge, e nembe, aoche, kendo achiel kuom gigo mabende sirikal ok obedo kamiyo pek kendo keto e maino neno ni otiek gik machalo kamano. To magi achiel kuom gigo maketho alwora, ka giwacho ni gigo gin gige matimore e pinje duto te, ok mana Kenya ka kende, ka giparo ni kata aora Mayala bende ne en achiel kuom aoche go ma bende osebedi ka yude ringre mokadho. To mago gigo maketho alwora. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thoro wach mabende wan godo kotenore kod reso alwora kata lwasi. Cleophas an kuomi. Aya, Millicent itieko wach. Erokamano ahinya kuom bagona twak gi jopiny kaunti ma Kisumu e makare, kendo maweyi mondo idhi manyo weche mamoko manyien mapod nitiere kacha kaunti ma Kisumu. Nyakoro moge jwang' wayudo ne